Nyakora moge juang machiegni okinyi makawuono ka chenro mara rupiny dhi nyime kae warango chal mar Kenya okinyi ni en gino mara ni chiew makare e tung piny ka tung piny. Amosi jogo maneno ka ntiere alwora mano mawuotho gi Migori, jogo maneno ka ntiere Dhogoyo Sieko, jogo maneno ka ntiere Ligega, amosi jogo mantiere Sega kawuono karok ni machiegni, jogo mantiere malo Nyabondo, mano Nyabondo God Mesa, amosi jogo mantiere piny Karkae, Gemrai, Nyakach sub-county e county ma Kisumu, mago joka ne amosi jogo mantiere Sango, Kong'ou, jogo mantiere Nyong'ong'a, kod alwora mare, jogo mantiere Homa Bay, amosi jo Kanyadoto, giduto kama gintiere okinyi makawuono, jogo maneno ka ntiere Rangwe, Kochia, nitiere oganda mathoth moke piny Kenya mangima, jogo mantiere boma Migori, uchio nade, daraja pod miu kibaji koso? Watwaka okinyi makawuono kaya mar mondo mi warangi anene to weche gibiro ni yo machal nade, mano kama wabedo kaka waluogi achiel kachiel chenro mopogore opogore mabendo wabedo kae ka warango kawuono ka warango chal mar Kenya en ni piny Kenya uru nade. Adhi bedo kata yo kinyi ni nyinga Cleophas Oluoch, jagi sumo kanya kwar mokio Nyakach Sango, antiere ka giwelo mosedonjo e studio, anga migi thuolo mar mondo migi moso okinyi makawuono. Mokwongo antiere kae kod Dina Agai ma en janon siasa mabende sechopo studio okinyi makawuono ka oyawre kendo machiegni mosi oganda Luo. Oyawre jokanyanam, amor mar bedo kodu okinyi makawuono kendo amor mar biro mondo watwak. Kamana enya machielo antiere kae kod engineer Apopo Lentana mabende ni e studio karka kawuono, mano MCA ma Kanyadoto Ward county ma Homa Bay. Oyawre mshimaki no machiegni. Kamano kendo kathuolo makena ma moso ngada luko moro magintiere jowinjo jora magano mag TV. Okar engineer eno engineer but okar engineer mopuodhe gi engineers national board but jitege engineers machiegni enya chiegni. Kamano kama chelo dhi bedo karka bende kod Dr. Patrick Osewe mabende tulo kod achiel kachiel e yolony ma sani mano ma Zoom mano ka entiere county ma Homa Bay okinyi makono ka daktari oyawre kendo machiegni. Angwa yudane thuolo matute kode kinde mabiro e lony mare weche mag dongruok kod mago mag uchumi, wantiere kode ka kwan loso weche mag tudruok achiel kachiel mar mondo mi wane kama wachake chenro. Ka wachako chenro okinyi makawuono kae wadarango mana mabedo kae ka waluo machiegni jaod burano mano ma Mukurweini mano John Kagushia mabende no mako odiochieng' manyoro kalure kod weche go mago ma poso kata weche ma posre dhoji, to bende mago kelo paro mopogore opogore ni to ikruok ne yiero maduong' mabiro ochalo nade, ka weche ma kamagi pod ibayo mago motelo ne yiero ni mabende oganda mathoth rito. Wawinyane sigana ne molos toka kod nyawadwa Lide Okeyo kaeto bang'e awadonja network. Manyo wache romo mar siasa ngeso mokadho ne okelo jiamo na jaod bura ma Mukurweini John Kabushia kendo kete lweto bila mano wuok mager kamanyo Otieno Manyoro bang' yore twak wang' jowi ma Inoro TV. Jaod burano ne owinjo maling'ling ni obila nyori teranga kambi mar All Media Services kendo ne geto ndhiye gino mano omiyo tamore wuok e kambino kendo nindo e apis ma irwako e welo otieno mangima. Alwora mar All Media Services ne nikod arita mager kanyamburko mane tiyo gi apaya makadhe ranga kambino ne itimonegi apedha mager gi obila mane ok orwako lep obila kama ok onoumo wengegi, kama ok oting'o bunde kod mus dola. Kagushia ne olero ni nochich ni ne imanye kalure gi weche manowacho chieng' ngese romo mar siasa, kowacho ni moko kuom wechego noloki ka bende nowacho ni en ting' maduol mar rango achiel mar oganda NCIC mondo mi oor ne oboke manyiso ni ne owacho weche manyaya thuye, to mano ne pok otimore. I mean, more than 40 of them, more than 15 Subarus and double cabs, and then this is being executed at night is definitely something which is suspect. Obila mago kwach kich bang'e ne omako jaod burano kendo tere nyaka log tich margi mondo mi dadhoge. Bang'e ne ochwale nyaka tesendo obila ma Kamukunji. Kai thuolono jofwambo ne obedo gi kinde matek mar mako picha mage ni mar ne oriembgi kod apisas mago kwach kich. We have seen serious political intimidation
the media was actually chased from being able to capture our situation at the gate of the DCI. Ja od burano ichano donjne gi ketho mag dhi ataro gi chike matao chenro mag yiero e Thuruka. Ka okalo kuom mano ma obila yango ni obwogo jogo ombulu mar chuno gi timo tim ma ok oluwore gi dwachgi. Na kama kuna chochote, kwa nini utumane Subaru kama 20 usiku kuja akiwa pale Royal Media Station wakati anaenda kutoka na kuta askari wamejaa kumkamata? The DCI has decided that police stations are no longer lawful custody. They are places of people being held incommunicado. We are back to where Moi was. Na hivyo vile Subaru zimemwendea Kagusha, hata ziende pia kule kwa Ministry of Health. Zimwendea Mheshimiwa Ndwale wakuja hapa watu wapelekwe kotini. Gisani koro irito mar neno kang' madhiluwo meko mar jatelono. Kamano nyokoro mujong sigano kod Lydia Okewe machako notwaka ukinyi makauno kae kapenjo mada penjo karka achaka kod Mheshimiwa Popo Lentana. Josiasa emantiere karkae ka imenyo weche mawuok e dhogi kindegi mag campaign ka jigo yiero rombe mag siasa mopogore opogore onego kungie yo mane mano kamorango karkae meko mag Kagusha noyude yo machalani. Erokamano mokwongo adawacho ni Kagusha nosiepna nosomo kode koro war kod grup achiel manyiere nyoro kaka nopondo ne polise kae. Koro apani siasa kosi microphone ngene dhok kiere marach. Apani dhok no kier. Because state mano chande ka ji te nyalo wache across all corners. Awache Kaluo kocha, ng'ato wache Kisii, ng'ato wache koni. Nyalo wango piny. Aparo ni king'iyo report mano gol gi Critical Commission mane 207 election violence, possession violence. No chakre mana kama. Ng'ane wuyo kod to which means yiero ji dhi ka ji oseng'ene dhi kwale ji dhi e lweny. Koro apani mondo sani kuwacho kaka country kaka Kenya wasedhi mbele ahinya in terms of political development, physical development. Okudwaye nwachop kuma piny wang'e because ne ji wacho gimoro ma insight particular community, insight gweng' moro, insight jomoko ni gima dhi timo nikech adiri mantiere nitie jogo gono Ruto Mbulu Central Province. To ka isewacho ni jogo ko keneno gi kaka an supporter mar Ruto to inena ka Central Province. To dhi manyo nyaka Boketanda. Mano kana no could be translated kacha. Nyaka Boketanda. Ne statement moko bara ahinya but anto apani kaka osiepa all wish ni wuoge out of this mondo dogo orika politically in terms of mondo ng'e kaka nyalo wuo in the future to sirikal nyaka take firm action ne jogo ma insight community against community nikech 207 okbora ahinya nyaka ng'e gima timbe 207 gi sani. Mheshimiwa en gino ma jotelo ema wacho to jotelo bende kinde osechopo monego bedni kawo gitu account e gima giwacho mok wacho ni owinj gima rach ka dhog jokiere wacho ni dhogo okier tika responsibility bende osechopo kama chalo kamano koso lony maro kaka piny pod ni mabor ahinya por chien but one gi institutions one gi National Cohesion Commission one gi DCI one gi police one gi IBC ujeko gichak keto mikakati magag josiasa makiwuo kamano aneno kayocha giluongo josiasa mogoge fine moko bedo prosecuted ko uje ket mikakati matek magag josiasa mora mora from wacho gimoro either ine sirikal or ino kwa sirikal because kala joma de sirikal wuoyo koro kikowe ni ng'ama se kuto bed kech sama piny wang ne jite okwana jo government gi jo opposition. Erokamano ahinya. Dina Gaya rwaki twak. Gino mokwongo en gino misebedo kata kiluwo bendera odiochieng' manyoro nyaka kawuono en lep kata dhok mapusre ahinya ka josiasa omako microphone kato bang'e giduogo luwo gi bang'e to nitie jogo maluwo gi makawo weche ma giwacho ka adieri mar wach kama gintiere. Omi paro machal nade kinde moikore ni yiero? Mokwongo adwa wacho ni weche ma josiasa moko osebedo ka wacho e lela gin weche manyalo kelo tulo kendo weche manyalo kelo hinyruok ne jopiny. Omiyo wasebedo ka wacho kae pile ni ka in jatelo to nyaka ing'e gimi wacho kendo nyaka ipar gimi wacho matut.
Gimano timore ne Kagusha to en gimane o expect nikech weche mano wacho gin weche manyalo kelo ichwang mirima kendo nyalo kelo ne piny thagruok. Namor ahinya ni agencies manowuok oko, National Cohesion and Integration Commission, DCI, ORPP gi other agencies kata political parties liaison committee bende no wuoyo matek ahinya IBC gi IBC ne giwacho ni ok they will not stand for hate speech. To wadwaro ni ka giwacho kamano to investigations otim kaito those people should be seen to face the law ma gibed prosecuted nikech onge kaka jine wacho ni ang'o momiyo chair mar IBC wacho ni kakoko bro bedo to elections ok bi tim kaito jomoko to wacho ni giparo ni odwa mana tiyo gi koko gi mondo kik elections tim nikech sirikal neno ni oselogi. Okapar ni en kamano onge kaka inyalo bedo gi elections kama ji mang'eny dhi bede to ji ok winjre ji hinyore. Waseneno kaka ngima osebedo kalal e yo moro ma careless ndalo mosekalo. Omiyo an awacho ni jogo ma ok dwa pimo weche e yo maler to nyaka the law take its course kendo nyaka sirikal obed makiny kodgi ahinya. Adwa wacho kaka engineer osewacho ni gini ok timre mana e opposition kende. Wadwa wuoyo generally ni e telo nyaka koro wabed jotelo ma oluoro jopiny through kaka waporo wach gi jopiny. Omiyo an awacho ni agencies go onego timate kendo gina day late nikech gigi no wasewacho ni nonego gichak chon nikech wadwaro ni siasa obed maler. Wasewacho kaka mine kendo ni siasa kobedo mochido to mine ok bi participate to mano bro mean ni what disenfranchise mine in another way. Omiyo an ayie gi gima these agencies timo kendo alamo ni jopiny bende ogine omigi lweto. Kamano ahinya kisiro lwedo gigi duto kama gintie. Winyane paro kawuok kuom Dr. Patrick Osewe jalonyo weche mag dongruok kod mag uchumi. Daktari mosenyoko manamo motemre magi wacho ni mok nyal geng'e. Studio ka ntiere koda Mheshimiwa Popo Lentana kachiel koda Kadina Agai. Adana mi thuolo mar mondo mimoso oganda wa kaito bang'e miya paro kotenre kod kaka ineno kaka itayo weche mag siasa mabende neno ka weche pusre dho jotelo tainya ko chopo ka yiero koro kayo machiegni keto kama chal nade daktari? Yeah, I'm also Juturwa kina moso Ogandawa. Anan Patrick Osewe, Ajako Chia, Homa Bay County. A city pinja mang'eny. Na somo dala koni kata the Homa Bay High School, kata the university, kata the Harvard University. Then atiyo gi development organizations mang'eny, World Bank, mabedo in charge of health worldwide, ma kanyo ma the Asian Development Bank, ma in charge of the programs for the whole Asian continent. Koro, aseneno weche mang'eny, kendo aseneno weche mag dongruok, aseneno pinje ma politicians o jotendwa gi jotelo go koko makelo weche mang'eny. Koro mian kaka nene, kopo ni wadwaro mondo wamed dongruok. Koko mantiere sani ni ma ji yanyore, ji wuoyo marach, ok en gima ber mar dongruok nikech gima dwarore en kwe. Ka joma dwa kelo mondo bi o invest Kenya kae, kata joma dwa biro kaka mondo limwa mondo ne kaka pinywa chalo, ka gineno ka koko ng'eny to koro gibi. To sani wan gi weche mang'eny, jowa matindo onge tich, gidwaro tich. Jo somo mang'eny to gidwaro tich. Ka koko ntiere to onge investment, to koro jowa matindo gi ok yud tich. Jo koro en omiyo nyaka watang' kabisa kaka wawuoyo nikech gima wadwaro onge okapa ntiere jatelo moro amora mok dwa mondo piny odongi. To koro kopo ni jomoko wacho ni piny ok ni koko ng'eny, jomoko kik bi mondo limwa turwa koni manyalo kelonwa pesa, mano koro aneno ni ji lal, jotelo moko lal
ok ing'eyo kuma onego bed ni wadhiye. Erokamano. Erokamano ahinya. Kama intiere kendo kama jotelo giwinjo ka giloso, to en gimoro ma iwacho ni en recipe mano mar weche moko mochido kata weche moko mok ni kare ka wachomo yiero maduong' mabiro. Oketo gwengewa bende bedo kama chal nade, daktari, ka itemo rango ka mokwongo ni gin weche mawuok e dho jotelo moyier. Bende kinde osechopo mag jotelo nego bed ni kawo responsibility of the utterances kata gigo ma giwacho e kinde ma gintiere rombe. Mok giwach kata ka gitieko niero na bedo misquoted. Iwacho ni tinde wan e lony manyasani, ng'ato nigi mbui, neni kiloso live, odhi kodi TikTok, odhi kodi Facebook live, odhi kodi YouTube live, TV ntiere live omaki kendo wa transcribe, kendo wanya translate gino ma iwacho. Omi paro machal nade ka jotelo pod medo wacho man nok owinja makare. Jotelo montiere godo pimo wiwa koso ging'e gima gitimo to gida mana kete tim. Ing'e ni gima jatelo wacho en gima duong' nikech jatelo ka jatelo nigi joge moluwe. Koro ka jatelo owacho gimoro to jomeluwego dhi direction ma jatelo nowacho. Kowacho gima ber to ineno ka jogo bende dhi maber. To owacho gima rach, jogo be koro dhi kodo marach. Omiyo jatelo nyaka upar ahinya kapok oyawo dhoge. Nikech gima owacho en gima duong', en gima affect joge maluwego, gima affect joma ok luwe, gima affect joma nyalo bikelo uchumi maendeleo Kenya ka. Koro jatelo ka jatelo nyaka opar ahinya. Ok iwuoyo, ok idhi adhiya e rally tichako wuoyo, tichako wuoyo marach, tichako wuoyo kiyanyo jomoko. En gima ok ber. An pinje mosetimo kamano te, kendo wan gi pinje moro neno kae machalo Somalia, notimo mano ma Somalia nogore piny ka nyaka sani higni osekalo 30 ka Somalia pok ochako chung' kuma ne entiere chon. Omiyo nyaka watang' kabisa nikech wan wadwa mondo pinywa obed piny mokwe, mani maendeleo, mondo wabed pinje machalo kaka Singapore, Korea, Japan, pinje ilago. Mago pinje mana within higni mag 20 ne giyudo maendeleo malich ahinya nikech ne nitie kwe gi a very clear direction kuma ne gidhiye. Erokamano ahinya Dr. Patrick Osewe. Adani mondo mi atud twak mwaloso mar Kagusha ni gi wach moro mane ker mar Luo owacho. Odiochieng' manyoro mano ker Odungi Randa owacho kanyo ni kadipono kisir 2 term to kata koro kata ken kuong' odhi timi nade. Owacho ni kuong'i kikwedo sirkal. Wawinjane. Gi jodongo gi te amiyo direction kawuono ni kama party leader nitie, kama Odiso Nyawang'a nitie, kar 2 term kanye mulo. Ere jomo yie gi 2 term omiya badgi malo. Amiyo direction kaya ker maluo ni Raila wuonya lego yando wewa dhot to kaponi dhi kama chielo to abiro siemi gi lweta makora chama tung' kata ilanono. Uwinjo wachno? Joluo nyaka lu laini mamargi, nitie tamanyocho layo makata kichwake gi yien ok ochiegi, mane gin. To un ma un ka oru wach d'oganda luo ni nyaka walu bang' Dr. Oburu gi Jawang'aya kama Raila noweyowa. Uwinjo wachno? Apopo Lentana ntiere iri. Pogruok magima ker mar Luo jaduong' Odungi Randa owacho kod wach mane Kagusha owacho ka entiere Kieni kotenore kod jok mago ombulu ibo manyaka e bwo otanda, jogo mogono ombulu Ruto. Kamachielo jogo ma ok sir sirkal kata jogo ma ok sir 2 term nyalo yudo kuong' kawuok kama gintiere. Pek mar wachni ni kanye? Gi dho ngere nowacho onya cast spell. Spell kata mana sani nyalo buo ng'at ni abro tike ground, abro tieki. Mago gik ma jowacho pile pile mano ok incitement. Onya cast spell. Though adawacho ni ok onyo kuong'o because people have the right to choose democratically their choices and kik wagag gi. Nikech I don't know, I learn from Raymond Omolo. They were cast spell on Raymond Omolo ni kik kolo bang' Ruto. Sa diko wan kanye, diko en kanye. Kech king'yo sani e Luo land te. Ng'ama reso joluo Raymond Omolo no kende. Mareso joluo. Sani kikupono ng'iyo back
to mana ne serikal chon before Raila ndonyo serikal so kiko threaten jini kidhi ka lina wananchi or kidhi ka Ruto or the kaskoro kaji te kungo rikechi jodong manya kungo jinte jaduong achiel mojo ni enoja one time kunya dalano nya kungo jiteno wajo to tam okonya kungo mano choice baji temo democratically koro okonya threaten but gimo wacho ka oganda luo wayire udi wate wa support Ruto oge tene mondo be threatened or coerced o support Ruto much of incitement much mana casting a spell which ngata to ko wacho niya ni wadhi go wadhi nego wadhi manyo wadhi chwad mono ko wacho no wacho tani wabiro kuongo wabiro kwadwar joma support one time no ko incite community against joma support either lina mwananchi or joma support joma balo but no wacho ni okuongo gi but onge capacity no kuongato in terms of political position to mheshimiwa kapo kabiro Erdina Gai wantiere kama jok maluwo jo siasa to ine group no jok maluwo ka untiere oko kacha gin joko ma umako gik mewacho gi chunyi gite kendo ginya timo gimoro amora mar mondo migitim ang'o mar mondo migichop gimi dwaro chop kare exactly kae waneno jok mosebede ka bedo attacked ka di county ma Kisumu monyo manotim St Stephen's ACK Cathedral manotim kweth mar Orengo gini gi Babowi no kane gintiere kacha poko winjo duond luo kalose wi weche mak chalo kamagi gima giwacho ero ni kweth mano masiro mok sir tutam ero iwacho nyaka suspel kata kenyalo kuongi bendo mi paro moro ni jomoko dhi ka ugini ma wach ni ero ma en ker mar oganda luo ker mar luo monego bene riwo Uganda duto kamoro achiel masiro sirkal gi mok siro sirkal depo ni koro sekao kare mochung kar kore ni ero wan waseyiero kama wantiere mokwongo tich makeri en ceremonial okay gimoro ma obiro cast in some Luo traditions or some law ma joluo en ceremonial but nonetheless adwaro castigate gimontimo obe nyocha ma nyithindo obetre gi beti because of jomoko dhi rally malinda mwananchi jomoko kodwa dhiye jomoko oluongo mondo obed coerced ni kodhi rally waweji freedom to come to Homa Bay waborembo jowalo Homa Bay kwa keto dhao mbele all the time wengine kirembo wala we'll start have gangs no be ma oandi bobe rotele gangs banka kisemi gibeti pre-election na iko continue gibeti post election kwa boke no we love gangs kana usita kubedi ntema misita ntema shauri yako ntema makongeni ntema road ntema ndewa ntema mayogi skoro ibona ni ngato knya the town ni nikechi no gonga the town machelo cha ntema Kidube ntema Mbeita koro wa ai watch mar gang kupone jolina mwananchi biro Homa Bay wegi bi giwach gi gitieki gidhiyo godhiambo wadhi donga kanyo wadhi decide ni wanto jawa ngowa wa support Ruto because of 1 2 3 4 kandara pia ndiko body PS ndiko ACS ndiko Raymond PS so we make that decision godhiambo kagisea to kagibiro wawe gibi gigo siasa gi kigesa samora mora kawi niko ni chieng ma jori ba biro the town e kao beti nikech sama isa dong hospital ori dong ke tho shina no ino pele ka news tika wacho ni ngana no tho no nege rali ne kanye odong ne anyuola no gijona lano kende okodong ne jo siasa abiro twak mar linda mwananchi mbele kae to gima ber ni simule kar kanyo ma podang wagere ka warango kanyo limbe mari magichano timo tarik 10 kod auchiel dweni mano mar Abore County ma Homa Bay Dina Gai watchman ker mar luo wacho umi paro machal nade kama ntiere kar kae wach ni ren ceremonial kama ntiere joluo mok sir tutam bodhi kanye aye ni en ceremonial to en ngama omi luor e oganda mar luo omiyo gimoro amora mowacho ni gi pek kendo gimoro amora mowacho oganda luo to adwani mondo awach kae ni oganda mar luo support Ker William Ruto for 2 term to weche moko ka jotelo osechako wacho gin weche ma bro buogo jopiny oganda kendo gin weche ma oganda bro kao ka gima gibedo blackmailed ok gi support Ker gi chunygi obuog gi emomiyo gi support Ker to ken kamano oganda support Ker nikech gigo ma Ker osetimo negi kendo gigo ma Ker medo timo ne oganda wa gi Kenya duto te omiyo an okayie gi
part of that speech miwacho ni onyalo kuongo ng'ama oko support ker. Mago weche mabuogo ng'ato kendo chike omiyo ng'ato ka ng'ato thuolo mar yiero kama obede kata kama oriwore gi ji mondo yier ng'ato. Omiyo chik okinyal go against nikech chike go ema bind ji together kendo ema jopiny luwo. Omiyo ano ka yie gi gima ker nowacho en mana ni gimonego watim onego wamed jiwo jopiny to embrace kendo to support William Ruto for 2 term. To buogo ji, blackmail, threatening, magok bitio. In fact, ka gimedo timo kamano, to mano bro ketho ne ker William Ruto nikech ji bro wacho ni I have a right. Ok nyal chuna yiero ng'amoka dwa yiero. Omiyo wadhi wapar matut kapok wawuoyo, kik wabed excited. Ero kama na nyadi na gayo wacho ni kik wabed excited, waparuru matut. Wacho ni ero ko yiere kanyo gi paro mano mara ker maluo Odungiranda moloso odiochieng'no manyoro winje kanyo e wecho manyien mabino kelni kar kae. Adena daktari Dr. Patrick Osewe adana winja ne pachi kotenore kod gino ma ker mar luo nowacho. Ageno ni winjo tara ni kod wana ka ni winjo gino mane owacho to ikawe gi paro mane ma en ker luo ma onego beni kelo wi oganda luo kumora achiel. Inene gi wang' mane? In democracy wanie ngato ni ombulu mare. Omiyo gimonego watim onego wapuonj jowa ni ker Ruto oseketo wa kama ber kendo wadhi e direction maber kaka oganda. Ma kaporo ng'at moro ni ok ong'eyo tipuonje mondo embende oluwa to konego wachun ji kata no threaten ji mana kaka nyawadwa wacho no ero mano chako buogo ji kendo jomoko chako wacho ang'o michuno wa gi ka direction monego wadhiye. Onego beda ni wapuonjo jowa mondo jowa beda aware kaka Homa Bay kae ana somo Homa Bay kae na neno nyaka ne Mboya kel maendeleo higni manokalo mang'eny ne onge maendeleo Homa Bay mana nyaka sani makoro Nyawang'aya ni e power to Giruto ni e power ni ema koro neno ka Homa Bay lokore kopo ni kata kona Kodoyo midonjo Homa Bay sani gotieno taya gi barabara lich ahinya. Omiyo gigi monego wapuonj jowa ni neno maendeleo ni kidwa mondo medre to wabed gi direction maber mabro medo maendeleo to ok ni wachuno ji ni waparo ni kiwacho kamano to ji bro luwowa. Ji nyaka puonji mondo gine magimomiyo onego go ombulu kaka dwarore. Daktari, ng'ama nigi teko kata mbi kod chia mano mar siemo gino marach ma ker mar luo owacho kata tim? Okapanti ng'ato ila no apani wan jo ng'ato achiel kendo kupuonjwa to wanyalo luwo kaka puonjwa no ero kendo kaka waneno gik mosetimore e pinywa to okapanti ng'ato achiel manyalo wacho ni timuru kama to ji te luwo kamano. Maen oganda kata organization mano mar Luo Council of Elders mosebedi kaka idonjo ne kod kweth machielo mobalo kodgi ka kono gini no nyakonchiel kata gini ma jabedo kacha ni gini giseyiero chama keto oganda mamoko maponono ok gin jo chama mango magisiro kama chal nade bende giwinjo ka gima gin part mano mar Luo community mano ma Odungiranda ma en ker otelone. Ok mano koro luwore kaka emomiyo gima jo osebedo ka wacho en gima very en muhimu kendo gima important kabisa nikech leadership inya kawo gi thuon or leadership inyalo kawo gi facilitation ma koro inani ma leader monego walu koro leaders ma very successful kendo ma pinje ma kendo dongore kabisa en ma koro en facilitation ma engagement mo discuss mo wacho ni kama e kaka rodhi mana kaka ker Ruto chawacho ni poligine vision 2060 mancho chako wacho ni waromo tarik 12 dwe mar 8 ni en ino ko wacho ni gini nyaka riw ji jo thuru ate kata party mana ma intiere nyaka iwadonje wach ni nikech kuma Kenya dhiye ka Kenya dongore kata in mana party mar ODM kata in mana UDA kata in mana DCP party mora ma intiere Kenya kodongo to wakonyore wate jo nyithindo yudo tich te kendo wamodho pi maler wate
barabara beyo onge accidents mang'eny en progress mar jite ok en mar party en mar jite omiyo sama koro wawuoyo nyaka waneni ere kaka wakelo oganda kanyakla duto kata joma luwo ODM kata joma manyabeni ok luw ODM wadwa mondo gibi mondo gibed part of broad based government mondo kel maendeleo kaka wanene onge ok wanyadok chien pinje mosedok pinje manodongo modok chien hinyore kabisa wanodo ni wadhi mbele kendo wadhi mbele e speed mamalo kabisa mondo wa catch up mondo wabed society manyalo wach ni en developed. Erokamano ahinya. Nadwa mana medo ni ker en symbol of unity e council no to en gi advisors en gi jogo moluore ma giporogo wach kapok ogolo statement to jogo have a very important role to play mondo kik ker bed embarrassed. Ing'eni samoro advisors nyalo bedo ni they are not taking their rightful role mondo gikonyi gi paro nikech ng'ata kata in mana ker to nyaki bed gi jogo makonyi. Omiyo aparo ni advisors must play their role well so that weche moko kik chope elela kata kik kel problem. To nadwa kendo wacho niya ineno kit josiasa mar wuondruok ni dhoga nopusore, I was misquoted, ng'ato dwa tieka gigo most of the time josiasa timogi especially sani ka gidwa dhi yiero nikech gise learn terrain mar politics ni there's also the aspect of sympathy. Koro kaka nyoro ne Kagushia Obima kicha ing'eni politics and optics gik ma ji neno kineno kimake to be opondo oyuagore chal ka gima en gine nenore ni en weak. Koro the government looks big to biro make koro ineno mana niya ni timone marach to optics go emodwaro ni jopiny one mondo kidhi yier to koro iwacho ni dongineno kaka nothagore newa. Omiyo mago gik masani onego wang'e kaka jopiny citizens electorate mayiero nyaka wang'e tugo mag town ma josiasa put in place mondo yiergi. Mane tugo mantiere kaka nyapo. Adwa join mana dine wacho ni kero dungeranda nyaka ng'e ni en symbol mar unity mar joluo. Jo UDA, jo DCP, jo Ford Kenya, jo ODM mantie luote, jo MD mantie luote dono dhire for council. Kada dhire ng'ato to seka outside ni en obo kuongi ka okelo sirikal. Ibo dhire nade koro otem bedo symbol mar unity ma ji te apart from political leadership ma is established mar ODM makaluo ji te nyalo dhire for council sama mantie shida. Koro kikoketre ma ji nyachae maneno ni manga mose ka side kadhire koro ng'ato nyalo bedo gi ker mare kata nyalo wacho ni koro gi ker mara mabudalawa ma a consult moka dhi consult dungira and of course okrabo dhire anytime but kupone chone kadhire nyakidhire king'eno dhi mi fair hearing kaka onagi kuma momentiere to ko pone ose ka side no wacho ni ma dhi timore alafu gimono wachi moro ka ng'ato se ka side mare politically ikia reason mare kila ng'ato go pawe we ng'ama go pawe ni mondo jino ga pawe kono wajo mantiere tutamge owewa konye to godhiambo wanoganda di achiel. Erokamano ahinya. Nitiere ote madonjo kar kare gano munde wacho no yawre Ramogi TV. Jodong luowa go bagni kendo gikia kelo ji achiel omiyo mbele kae jodongo dhi bedo ariyo e Luo Nyanza to gima owacho ni owacho ni wanga uondowa onge gik mitimo Homa Bay. Gik matimore Homa Bay timore nikech PS Raymond Omolo matimo. Mano pache masomo karka Regan Omondi. Erokamano kuom kete karka Odero nyakwar Phoebe wacho ni jaduong' ni tinde olokore Sangwenya. Collins Ochieng neno wakentie sa kwa bondo kendo wacho ni luo chenro kachiel
gin paro mawuok kuom oganda mathoth ahinya ka Vitalis Ochieng' Oduor gi Mkarariyo wacho ni entiere twak gi sani kendo luwo chenro wacho matimore e piny Kenya masani kelo mana luoro kaluwore gi kit lweny makoro bende makoro aneno ni mano Vitalis Ochieng' Oduor gi Mkarariyo geno kosechako lal geno jinering dhi ir ng'awa mane penyo maduong' ma pod wantiere godo kae nyaka gi sani nimar ka watieko sani to en oganda luo kende mantiere kar kae nyakwara Mujwang' kama pod wantiere kar kae dong' thuolo mar dakika 7 to warango kama chielo weche mag siem gi bende ochiw kod IEBC kod duolo mano ma ochung' ne riwo wi oganda ma bende osebedo kacha karango ni to ji ringo e yo machal nade IEBC, DCI, mano kwach kich kachel koda ka jomopogore opogore osemigi siem osesiemo josiasa kachel koda ka jogo manyalo thuya wawinjane mae kato bang'e odoge twak. Wawach adier, kapo ni wayudo kata ombulu achiel mar Ruto kata jakanyo mare, wabiro luwi nyaka e bwo otandani nikech nyaka wabed gi rekod mar ng'ama siro jagono. Ok wanyal yie gi mano bang' neno gik mane otimo ne Rigathi kendo ma osetimonwa ma oriwo nyaka nego nyithindwa. Mago e weche manyo wache kod jaod bura ma Mukuru ni John Kagushia, weche makoro kelo ng'ur kendo miyo obila mago kwach kich ojiwo nonro margi eka jatend okwach kich Mohamed Amin ong'wanno bad sati ni weche mag athuya nyaka tieki pe. Statements that undermine our national security and statements that undermine the authority of our national institutions, be it in the public rallies, be it in the digital platforms. Their time is up and it is not going to be business as usual. Romo mane okelo kanyakla sekta buora monywando nyako gai mar jomin buche duol matayo yiero kod kio pacho kae kind mamoko. Jakom mar IEBC Erastus Edunge Thekon okoni ok gibi tayo yiero lwasi monywandore kendo dudore kod weche mag akwede. IEBC cannot hold elections in a toxic environment. IEBC cannot hold elections in an environment where that is full of incitement, division, violence, chaos, anarchy. Duol mochung' ne duond buche mag siasa pacho koko ni giseyango josiasa moko manie PC maromo 15 ma imenyo kendo inyalo lornegi oko mar yiero mar higa manyien kaluwore kod weche kanyakla kod timbe mawuok kuomgi. We are going to see the 2027 general elections. Some of the people you are seeing campaigning here will not see the parrot. They are not going to be the parrot because they will be disqualified because of inciting Kenyans. Let that be very clear as a message, and I'm saying it without fear or contradiction, that they will be disqualified from the parrot. We cannot allow this to continue and be business as usual. Kenyans know very well, we don't disqualify anybody. I've agreed with my colleagues here. The chair, we must disqualify at least 15 or 20 people from this. Giko ni josiasa nyaka kaw ting'. To sekta ka sekta bende nyaka kaw ting' ni mar kaw kokaw kang'. To Kenya ibiro ban kalaro kod lweny makoch mapok ne kone. We have the quasi-judicial powers and we can summon any political actor or anybody who has breached the law. But we have decided to make use of the laws that we have as a multi-agency. Amin, oseo jatend DCP Rigathi Gachagua kuom bedo kod weche moko mamulo maling'ling mopondo mag sirikal. The other day, I saw a comedian, for lack of a better word, making a statement and saying that he was able to get information from the DCI and other security sectors. That is nonsense. Nikech lep en funi mapoto wang olemo. Duol mar NCIC okonisa ni koro dwa lweso lep malemo wach leme ka thuyo Uganda. Walter Nyabaga, Ramogi TV, Nairobi. Ntie jogo ma lewgi kier ahinya. En siem ma imedo chiwo.
Dr. Patrick Osewe machini kende twak kama ntiere karaka kapo kaka oyweyo ada na winj pa chikae iwacho ni NCM manyaka karango miwacho ni en ga mana pile ntie dulo moro miwacho ni en kogolo ka statement bangi giduto owacho man ni we are looking into it warange wanono ochalo ngama kore ni kinye chieng tich adek to wang'eyo ni kinye chieng tich adek ni man nondo dhi bedo kaka tim dhi nyime kendo nondo bedo kaka iluwo to kwane gino matimre kata tok nondo gichaki depo ni nitie ng'at moro mirito machieng moro ni twe nikech lep mapusre ni mondo bede puonj ne jok moko isewuotho e pinje mopogore opogore Singapore ni oganda da chope lep makiera gi bende gin Singapore koso Singapore cha en mana chak gi mor kich abila mondik ma ji ne rito no kanan daktari irangi gi wang machal nade sani lep makier gi lep makier en gima rach nikech onego beni ka ng'ato pok owuoyo ka jatelo ondik gima odhi wacho kopo no konya wacho maber ondik gima odhi wacho ma kik wach ng'ato chak wach ni lewe no kier nikech gima jatelo wacho an ka in gi joma lui e kaka gibro timo kiwacho ni jogi ok wadwar iyudo ka joma lui go nyalo dhi inyo joma wacho no ok dwar go eko omiyo pinje moko kopo ni lewi okier titweya nikech ok inyalo wacho gima kelo koko national cohesion kaka Singapore en gima so important nikech gin gi groups adek ntiere Chinese ntiere Wahindi to ntiere joma local population iluongo ni Malay koro in the 1960s ne ntiere koko communities no dwarre ane kelo weche mang'eny kabisa mane gi pass legislation ni gin gidwaro national cohesion mondo gidongi kikelo wach mikelo koko man ketho wach cohesion no titeri e court mane gimiwacho matweyi clearly itweyi maber makoro miyo gino nopuonjo jotelo miyo kiwuoya adharani nyaka ipar matut ahinya gimidhi wacho mondo wasik ni progress ne emwayudo ok ni ji gore nikech ka ji gore kaka notimore thurwa ka post election ma 2007 gino nodwoko wa piny kabisa makata sani communities moko poko recover jomoko mane lopgi nolal pod odak kuonde maricho nyaka sani omiyo gima kamano ok onego timrenwa kendo to gima neno kaka ji chako wuoyo sani ni jogi dwa kelo tension e thurwa ka and ka kelo tension no kakoro election biro bedo announced mane kendo koko chako wuok nikech ok ni gimoro timore marach e election no but nikech kaka ji ne wuoyo kane election biro omiyo nyaka watang kabisa ni situation ilano ok en situation maber and aneno joma security agency wacho ni en gima ber kiwacho gima rach manyalo kelo pogruok makendo affect cohesion to nego teri e court ma kopino proven teri atera jela kendo mondo ji ong'e ni kiwacho kamano to imbi biro face the wrath of the law. Erokamano ahinya daktari gikanya madana ka oguyo masane ang'adu kamar mondo mayud pacha popolentana kachel koda kadina gai mane studensa ariyo mar okinyi makawuono waka oyweyo kikidhi mabor. Wuok tich ka wuok tich, yawuot luo ting'o duondgi malo, ka piny luo chiko ite. Chieng' tich ariyo ka tich ariyo, nyakumunga juang' en odiochieng' mar yuto mari, wapuonji loso manyonge. Mari, oloyo mara kwayo. Chieng' magoro, kawa makwongo ni wendo to michope gweng'o. Morindo yo. Hera mit, olit, kendo en gi puonj. Kanyo bende wawacho ni in kaka ng'ama miyo bora ni Nyasaye omiyi teko dier piny kaendi in miyo monyalo. Tich ang'wen pado manyachon kod mbaka mamit machon ka okelo ni kamane. And of course chieng' tich abich ka tich abich en odiochieng' mar loso kapuoyo ngolo to mana kaliet to kapok wakelo ngolo wapuonjre ni timo Ma en Macnan. Oi,
yes Nyakoromogi. Ma en ngomo wake. Kama wuok tich Nyakoromogi jwang tugo kwa street Nyakoromogi jwang kwayo mari, ote mari Nyakoromogi jwang request time. Tichario, wale marasta wako namna gani, wanasema namna gani? Reggae Iowa. Tichadek Nyakoromogi jwang ama nyojo thumbe miero sana katongo mbaka tu pole pole tu. Tichangwen en ching jodongo. Easy. Kama nene, kikmano timo chon sana Nyakoromogi jwang ngomo wake Ramogi TV. Kati cha beach Nyakoromogi jwang sukuzo wake. Sukuzo maliet Nyakoromogi jwang agoli Kenya kati nyaka Congo Brazza. Sapar gideka paga binya Nyakoromogi jwang nyaka sapaga Rio Ramogi TV. Usikose. Liet mara tari. Kuka. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo Nyakoromogi jwang en moro mara nikete karkae chenro mara rupiny twaken mar cham mar Kenya kale ote machielo modonjo kara kaka pok abiro Rapopo Lentana kod Dina Gayo wawinjo ne paro kutendoe kod wach ma IBC owacho kod duonde mamoko marango weche ma opusoregi. Mano kama wantiere okang' wadhir waduoge twak ka. Mano kama warange Ruth Nyathi Ochieng' wacho kama weche mithopus ok ni kare. Onego kaw ne ji binago hatua mager. Odong' Randa nyaka koro chung weche before goal speech. Sani onge japiny midhi nyisi kama goyo mbuche. Sani wariek. Okoyier chama. Wawachone okoyier chama. Wayiero jotelo makare manyalo kelo dongruok ahinya kaluo. Aluo to akano moja inako. Rapopo Lentana gino ma onyedhore lela kawuok. DCI wenjo kacha jo IBC giloso wenjo kacha jo NCIC en ote mimedor pod ne jo siasa madhogi medo mana pusre. Apart nyaka watem kabisa as a country develop trust in institutions, develop mondo giti bipartisanly mondo mi Kenya odongre. Ka giti ma gin partisan ma gikaw side kumoro jibone ono yago partisan to jokaya duto ok bi nikech kiny sirikal lokore kise kama chalo lokore joma ne nitie pawago apa neno kaka joma ne osando Ruto ndalo mane deputy president gi jogene kaka ne gibedo punished mondo bedo president. Konya kwa tem kabisa ka ine tich momingi sirikal tiji no professionally dispense justice ne jite equally mondo kik neni in ka ine telo to ng'ane mimako kore miluwo ng'ane ok dwalo wachne ma ok dwalo wachne. Koro ka ji wuoyo gi guide jite ka en wach maguns gi maguns te ka en wach mar joma wuoyo marach paka jite ge sam piny wang mana kaka na wacho ok wang ne joma partisan no wang ne ji te jo Mombasa jo Nairobi jo Kisumu jo Homa Bay te wang ne. Koro apani institution mantiegi lu chik apani IBC ositema ahinya kech ka ine impeached like Sonko Kawira joma bile impeach ka ogidhi chung. Mano is part of IBC. Ka ning'iyo kendo sani wadhi 2027 Gachagua kunya chung IBC ok biyiene. In fact at Homa Bay County nite joma bedo bad from vying because negi flout election rules and I think that is in order. So apani wami institutional rule luor gime giwogo gitimu tegno kigiwene ka ng'ato break chik to be mbelesa go apana giket chik bute uno jiong'e ni katimo gimoro ma ka wuo mach kamae
nitie consequence maduong' moloyo mwachono. To ka ngima ji dhi kadhe ng'ano wuoyo we. Though Kenya en piny machik nyaka dhia court of appeal and Supreme Court, but nyaka they be seen action taken from government agencies ma guide us wach ma wuoyo ang'owa weche ma nyalo nyayo tulo gi kelo koko kendo ganda. Kamano en siem idhi chiw nyaka karang'o dina nikech wawinjo kacha to kwane winjo kaka Dr. Patrick Osayo bende olere kacha pinje moko kawo ng'ato tere doho nitie neno moromo imaki itwe ibedo puonj ne jok moko. Aparo ni puonj no ema pok ji oneno emomiyo pod ji timore marach nikech chike to nitie, Political Parties Act nitie, Electoral Code of Conduct be nitie, kendo jotelo gi be gin joma olony, jomosomo, omiyo ging'eyo gima chik wacho. To nitie kaka ging'eyo bende ni gibro get off scot free. Samoro giringe court, gitiyo gi chike moko mondo kik twegi. To onego agencies ma wawacho go ti matek mondo investigate, mondo o make sure ni o present evidence ma ng'ato inyalo twe mondo obed example. To nadwa ni mondo amed ni ing'eni samoro jotelo nyalo bedo ni wuoyo gi jopiny, to kaka jopiny bedo excited, to the nature of politics ni imbe koro idwa wacho gimoro ma medo jopiny bedo excited. Koro iwacha wacha gik moko ka okideo. Omiyo there's a role, kaka wawacho pile, ni citizens be must play a role, nikech ineno kate mbui ka samoro ng'ato wacho gimarach, jatelo timo gimarach, to jo Kenya ema support ng'ano, kendo giwacho kaka gin gimor gi gimo wacho no. So it's very difficult mondo koro I hold ji accountable, nikech ka jopiny ema koro jiwo such people, it becomes very difficult. To we must know ni wan gi role ma onego wa play. Ok onego bed ni sama koro weche osekethore koka wachako point fingers. No, kata wan bende kaka citizens nyaka wang'e mbui, nyaka ing'e ni ndika ng'o, nyaka ing'e ni paka ng'o, mondo eka piny obed e yo moro ma nigi ratiro, kendo e yo moro ma ok kel unnecessary tho gi hinyruok gi ketho gik moko. Kamana ahinya pod en sem mano ma imedo chiw ka irango kanyo ni to oganda chomo kama chal nade. Gini ma Apopo Lentana ne omulo karkacha ne en mano mar Linda Mwananchi makoro sani ochomo kaunti ma Homa Bay. Mano magidi bedo kacha kagirango ne giseoro oboke margi mano mar chiwo sir kata notice ne obila ma Homa Bay ne gichano bedo kod romo margi mane kaunti ma Homa Bay tarik 16. Linda Mwananchi ochomo Homa Bay, wada winjo mana gino mane giwacho kanyo kato bang'e ang'eda ng'achako kod kama Popo nosewache kato bang'e awinya Dr. Patrick mabende ang'wa winja ne thuolo ma odong' karka achiel koda ka Dina Gaye ka gichomo Homa Bay orwak gi e yo machal nade, wasno ka rombe madhi e gwenge mopogore opogore itimo gi e yore mopogore opogore. Tinende kama gitegi nade wawinji. Gathering, that is a rally. Sorry. Koro riwruok mar Linda Mwananchi ma wachung'ne kendo ma wan members to ma wa subscribe to no wa yo makende ahinya mondo wamany county commander mondo wa notify kaka sheria dwaro ni tarik 16 dwe mar 8 higa 2026 wabiro bedo gi rally e dala mar Homa Bay. Wakwayo mondo mi jo Homa Bay County oket kwe. Siasa ok en sigu, siasa ok en mar negruok, siasa en mar dwaro mondo mi the best person obed e telo mar rito jopiny. Warwako uduto te ni mondo ubi bed ni ja Linda Mwananchi, bed ni ok ija ina Linda Mwananchi, idwaro ni mondo mi winji ka in gi gombo mar donjo, biuru uyuorwa ka waburo ringo e alwora mar Homa Bay County. Wakwayo jopiny mondo mi gibi giwuog oko gi chikitgi, giwinj wach ma ja Linda Mwananchi ni godo maber ne gin. Kaeto kendo wakwayo
telo mar Homa Bay County mondo bende oti machiegni gi tend Okwach Kich mondo gihakikisha ni kwe nitie e rally maonge shida mora mora kendo japiny mora mora kikinyre. Apopo lentana chakodi wacho ni siasa ok en sigu oganda mondo mi rwaki chome mana kama ni chake go karkacha nikech sani gino ma oganda rito neno ni to tim mar Babu Owino gini ka chopo kacha kore Edwin Sifuna idhi rwak gigo machal nade e kinde ma achiel kuom jotene mago mag Linda Mwananchi gavana ma Siaya James Orengo osebedo ka limo kaunti ma Homa Bay. Nitie jogo mosehinyre, nitie remo mosechwere kaunti ma Homa Bay e kinde ma odhi kende koko dhi kacha gi kweth mar Linda Mwananchi pono wadhi neno pogruok tarik 16. Apani an mokwongo adoma condemn gino timore ma jo wuoto mabe boko sobeto gi bete moko hospital moko tong marach kabisa nikech wach mar rally ma 60th ne wana parani ya jumbe ariyo to the rally to jo sobeto gi bete ena okber kora ada kwayo oganda ma Homa Bay county makalo duto obeto lara nikech omenyo thendo chiemo bucho president gibodhi campaign central gibodhi coast gibodhi Kisii gibodhi other tok dwaer ni ka gidhi kumoro tigogi alafu kwetwa Linda Mwananchi ni utingo ya wuotwa tie Orengo James tie Babu Owino gimamoko bara meke gini Karoli Omondi gini kikobino obo wuok no goyo kana luo mobiro kaluo Homa Bay makasa sana Karoli wuodo Homa Bay bara meke wuodo Homa Bay Babu Owino Siaya Orengo Siaya koro wewe gibi campaign wangi mangeyo ni ka udhiambo odhi lando wach mar Ruto to tam to gima omakodhoga kasomo gazeti ma Standard ni ka nyangiye ka coalition moloso ni joluo okane kata pishani okane Orengo okane Babu Owino koro pora nyasema sema ji winjo to winjuru to kato waonge wan wajo tutam nikech king'iyo Standard ng'anya nene kae en mana jogi mantiere en mana Sifuna Malwa Kalonzo Gachagua Martha Karua Okucha ariyo te adek motele okamba ariyo olo ariyo to jaluo kata achiel onge gini waonge wan broad base ka wan sirikal ma UDA gi ODM ni mane kuma joluo nyakwane koro kata ka gibiro gibiya giwache kech wach to otamruok kata mana mokadho chande nuneno kan waonge UDA mang'eny joluo watene wantiere ang'owa ODM but boy piny kanyo nitiere mundu molo to mondo wuok obed sirikal koro kata kae owe gi wach gima kinyi kia 27 wakia ka piny nyalo kore koro sani kikato gukoko mabe cheo ne dhene disaptrali dhi winji kok berni be ka Facebook follow from Facebook ai dalani by sapaga re odhiambo gisewuok gidok diechegi koro talo dong kana maro nage to bedo gikoni kecho kane tiene mondo ng'ato mi pesa ne dhi disaptrali lafu jomatek teko rumuga onge nyama tek permanently jala wenge ka piny tek Iran masani US goni ne piny malicha ahinya igni mokalo koro kikobed joma dhaw wena jitero mathindo gi piny madongo kikibed ng'ama dire ka rito dhaw and for small children and big countries emunyo mwene gi wach madhaw koro kikwayie ni ng'ato luongi ni dhi dhaw chieng'no kana chieng'no kende saya nikech ano ka gini sani onya kaluo sana whereby Homa Bay County sani for example nitie gangs muse form ntiere jo Shauri Yako ntiere jo Misita ntiere jo Rodi ntiere jo Mdhiwa ntiere jo Kanye to odhibedo gima dhibedo a problem gi lack of employment mantie Homa Bay cha odhibedo problem dung sana bang kura weri gi sakura sani jo sasa bo manage gi ebo mi pesa ebo biro to bang siasa mangado sadhi kuru onge tich odong kanyo emunyo ni jikwale Kisumu sani kuo is up to every day nte kuo mara piko mar bonde mar neko inegi ne simu Kisumu sani simu maseno fapara inego ne ngato koro nyaka obed careful kako ganda mar nyayo wach mar gunizum kibed ni gunizum no wan tolerate wa appreciate mo bede gi maduong mo bede gi moko ya control bang siasa nikech tourism investors niyo something very important peace kabiro kumoro anya chiemo mawuogi ng'amo kwala ng'amo goya ng'amo to gacha ng'amo kolo gacha to kabiro kupoto nyinyo ni kaji kwele dogo piny mang'any ji osewadhi nikech reputation mar peace no koro kikwatem wawe kaluo bed
ni en kuminya wacho ni kuchonde tire gunzo kaya dhe kik watem wawe ji otimgie gi peacefully ogorale gi waket chiengno ji ogago hala gi jomara uso airtime soda utende angowa wawene gi usi bed bangeno waloso rally moro mar lungango manyangreswa nyangreswa John Bade girei be uchako biwa bei wachako walok gi bangeno to ko we ne gibiro go koko wadhi ketho British maro mabi town erokamano ahinya kapok adhir Dr. Patrick awinje mana studio ka bende Dina Gai wach mar linda mwananchi mochomo mabi aparo ni gin gi thuolo chiko miyo gi thuolo mar dhi kamoro amora e piny Kenya kendo kaka injinia osewacho wawe ji obed gi freedom mar poro wach kaka gidwaro ni mondo gipor kendo wabed jogo ma miyo ji thuolo no kata okwa subscribe to wach magiwacho to at least wa migi thuolo no nikech chike omiyo ng'ato ka ng'ato thuolo tadwa ni mondo wach kendo ni wan sani wase wacho kaka oganda mar Joluo ni wan gi ker William Ruto to kaka no wacho ni nenore ni waonge kai omiyo nyaka wabed motang mokuongo ni kwan waonge kai to kaka wa support ke Ruto ni onego bed ni kendo wan ambassadors ma duani mondo wajiw udi moko bende ogine join wa oriwre kodwa mondo wami support mar tutam mar ker William Ruto obed support moro ma serious kendo maber kineno jogi ineno ka gibiro gitemo mondo giriwre nikech ging'eyo ni riwruok e teko omiyo wan bende kik wawacha ni koro wan Joluo wan gi ker William Ruto to pinje moko go to ok wadwa mondo bed part of the team aparo ni tarik 16 ka jolinda mwananchi odhi Homa Bay to wanyisgi Homa Bay mopogore Homa Bay manigi kwe Homa Bay ma oherore kendo Homa Bay manigi unity e yor kwe kamana ahinya mano kama gintiere kanyo wach mar line up mabende apopolentano losicha nitie ote moro ma odonjo kar ka ngasome kapoka angwatieko twak mar linda mwananchi ni to adhi anir daktari Dr. Patrick Osewe machini kendo e tielo ni mano mar ariyo ka waranga ne kweth mar linda mwananchi chopo e county maru ma Homa Bay onego rwak gi machal nade kinde mokalo machiel kuom jatendgi osebedo ka opusore modonjo e county ma Homa Bay waseneno ka kite bare kendo remo bende chwer onego gigo siasa yo machalade kata jogo machopo e rombe gi ochopo kata gi paro machalade mar winjo kendo mar chopa e bura mano ma josiasa mamoko bende luongo kalure ko demokrasia mar piny Mheshimiwa Popo to Dina ugiwuoyo maber en onego wana democracy and ng'ata nyalo biro mowach ka kodwaro kura koro miyo orwaki gi Homa Bay onego jogi omigi thuolo kik tamgi kik jigo koko giwacho gima gidwaro ging'is jo Homa Bay gima maendeleo magidwa kelo ne Homa Bay nikech wan kaka wanene sani wan gi ker William Ruto moherowa wan gi manoyiero Mbadi ma minister ma nigi pesa duto tetete ma Kenya ka e parliament wan ga Tandi Meli ma pesa kapok odhi miso ma finance itime parliament ka mano oganda wa and ken wan gi Reyo Molo ma nigi portfolio ma tekre ng'eny kabisa and wan gi governors ma moko ma very strong ma kendo koro kwaneno kaka pesa mamalo ma national samoro kapar ni jo oganda wa ong'eyo kaka pesa sirkal tiyo pesa mang'eny mar sirkal 85% ni malo e sirkal maduong' 15 kende ema bire e county omiyo nyaka county ka county magwa gi wang'e kaka wanyalo golo pesa ma malo
mondo med pesa mar 15% mimiyowa e counties gi nikech pesa no idware gi counties 47. Koro miyo wan bende nyaka mwakasre kabisa mondo pesa wano obi pesa ma national no obi e counties wa. An wan gi apwa ni joma ni mrite malogo gin jowa, nyaka wariwre mondo jogo ogin bende gikonywa mondo pesa go bi mang'eny mondo kelnwa maendeleo. Ka wachako go koko e kindwa to wan emwa lose. Koro miyo jogi gin wamigi miya thuolo korwa gi Homa Bay giwach wechegi, giwach gima gidwa timo ne pinywa, gima gidwa timo ne Homa Bay, wawinjgi to kapar ka ni ginyalo timo moloyo mwayudo sani nikech kaka owete ga gi nyamin owacho ni jogo kwane ni wan kama giwacho no line up no waonge, omiyo wan wabeda straightforward, wang'e ni broad based government ni kelonwa maendeleo kendo biro medo kelonwa maendeleo after election. Erokamano ahinya. Nitiere achiedh nade mag oganda mopogore opogore ma bende osebedo kar kae. Tang'e ni kapok adonjo achiedh nade mago mag wechego mag thieth ma bende tenore kod chal mar Kenya modano rango kiny ma kawuono. Injinia Lazaro Kanyambok wacho kamae, dong koro neno projected lineup mar opposition onge jaluo kata Kalenjin e decision making organs. Wacho ni mwache temo manyo method mano ma iloso go sirkal ma isolate joluo. Ma isolate jaluo. To jomariek pamo kendo miel ka giwacho ni sisi ndio Sifuna. Chikiti ne divergent opinions mago mag jopiny mano sama koro gintiere kanyo ma midwaro winjo pachgi. Ngato samoro bende jopiny nosewere kod chon. Wacho ni depo ni jatelo tiyo mana kende makata gima bende otimo bende koro kia. Leader maber nyaka koro ti. To okaw thuolo mano mar cheko feedback mondo mi bende oneni ong'e kaka kapod ji ni kode koso tiyo kende. Festus Okoth wacho kama, wadayiero ji te madhi chung' gi otiko mopogore gi ODM. Odero nyakwaro Phoebe pone kodwa kar ka erokamano ahinya gi Ruth Nyathio Chieng' gi ote ma gimedoro kar ka. Eric Hyde wacho ni en kodwa ka achiel kachiel e chenro mar Rupiny mos na welo man e studio erokamano. Kama chielo pod wayudo kar ka wacho ni oyawre Cleo ibi mano ote mar ohala gi mwandu. Ok en makawuono ang' wayude. George Nundu owacho kar ka ni jakom oyawre ahinya aneno chenro kantiere Nairobi kar ka mora ahinya gi tim na Matuishi Companion aluwo chenro achiel kachiel kae. Mosna Popo Lentana kod Dina penjo mantiere ko kae en ni mokwongo piny Kenya nwasude yo machal nade ka sani kama ntiere ni warango ka en two-term e gwenge duto nyaka jo Alego South mano kama ntiere. Jo Alego South bende donjo kar ka erokamano ahinya. Gendia Paul ka Migori wacho ni oyawre ahinya Cleo mos na welo mane studio luwo twak kena mora ahinya lek ma jatend piny Kenya William Ruto ntiere godo mane kama oganda onego bed ni chung'e kendo warango gi achiel kachiel. Erokamano neno ka ntiere kaunti ma Kisumu kinyi ma kawuono. Machielo bende ntiere kar ka wayudo gi mago ote ma medo donjo kar ka okinyi ma kawuono. Ntie jogo wacho Jasper Kumo wacho ni oyawre ahinya Cleo kendo mora ahinya gi kaka imedo rang chal mar Kenya e kode duto mag piny Kenya kod aluora mare. Anamora an pok anindo aluwo mana twak achiel kachiel ka ntiere North Carolina kendo mos na welo katieko mata kokadhi nindo. Erokamano ahinya Jasper Kumo kuom kete okinyi ma kawuono ka e chenro okinyiwa ma kawuono ka kapok inindo korka kori. Kama ntiere kar kae ka warango gi achiel kachiel nitiere kuonde ma oganda lose kapok awuok kanyo. Ma Steve Ogelo wacho kar kae ni an kawuono chunya lit ka aluwo chenro Cleo an kawuono chunya lit ayuago osiepa mano ma Kiari mano chuor de wacho ni mano yudo accident gi apiko jogorodo odiochieng' manyoro. Fuone welo mane studio kendo alemne anyuola mano mar Kaire mar mondo mi bende chunyo ywe mayom mos ahinya anyuola wede kod osiepe. Kama ntiere kar kae wada mara mondo mi wago okang' moro machielo mar mondo mi wane ane midhiero ma oganda kadhe kalore kod ng'anyo. Wang'e jatend piny Kenya William Ruto ntie kod lek kendo kaka odwa ni gik moko bende otimre piny Kenya obed kaka Singapore. Twak mano chuo ma 2060 chano chiwe agena ang' walose ka watieko to sana waranga ne kocha de wachopi e yo machal nade mano ka wantiere kar ka weche mag thieth kendo ng'anyo mag nurses
mabende osebedo kae ka okwako osuptende mopogore opogore mabende koro kelo midhiero. Aseweyo Linda Mwananchi adhi e sigana mano mar nurses, kendo kae wadano warangi ane kama wabedo kae ka wasomo kendo gino mwanyalo yudo ka resruok musiko ne wayudi koso. Judith Omondi oloso masigana ni. Kowuokie kar thieth maduong' ma Coast General Hospital, mine ma okonyore kendo ni kod nyithindo matindo oleo kod nyithindgi ma koro ndalogi mar chanjo kalo, kama ne oterie nasari bende onge kod jorit kaluwore gi ng'anyo mar jochiw thieth madhi nyime pacho kama ngima. Sai sasa tangu Wednesday paka sai mtoto wa nasari madaktari hawapiti wakamwangalia kama anaendeleaje, maana tangu tupewe hakuna daktari mwenye amekuja akaangalia mtoto kama anaendelea vizuri, na ni mtoto ni wa nasari huyu. Miguu ni moto, kuanzia miguu paka kwa tumbo ni moto. Manases warudi nyuma, maana sai kwa sai kuna vile watoto wamezaliwa lakini zile sindano hawajadungwa. Tungeomba warudi kazini, kwa sababu kusema ule ukweli wakisema wanagoma wengi sana tutaumia. Kama mimi natumia dawa za maisha, na wakigoma nitaumia na mtoto pia ataumia. Kaunti ma Siaya bende koro jochiw thieth kama oriwo Nyamrerwa, clinical officers kachiel kod nurses oywa wigi bang' wito oko okumba manyien mar thieth matend kaunti no ketonegi. Okumba mane omiwa gikelo sani ma konyowa yore mag chieth. Owacho ni okumba no waseng'iyo kore kod atache, ok en okumba madhi konyowa. To ma en ngima mar jogo matiyo ne sirikand Siaya kaunti ma Siaya. Tarik 11 gotieno wabo wuok oko kendo wabro demand the right mag members. Kendo gima wacho ni letter ma insurance mar Star ni ok nomiwa kata conditions gi terms gi ma wang'eyo gima wadhi donje ni kapok nwa ae mar Britamcha. Kaunti ma Nairobi, kar thieth maduong' ma Kenyatta bende jochiw thieth mag nurses ochakie ng'anyo kod ywak kama omulo omenda mabalang' magikoni ok chul kaka owinjore. Our nursing service allowance has been pending since 2017. We had a meeting with SRC and they gave us guidelines on how we should go about it in the last CBA. We put it in our CBA and it has not been honored. When we went back, they gave us a letter that literally declined anything in our CBA. Ma juma mar adek mar ng'anyo mar jochiw thieth e bwo orak mar Universal Health Coverage ma ywak ni gavana odagi miyogi orak e yo ma ongirore ka koro gidwaro mondo mi thieth oduokie sirikal mamalo. Nyaka nyocha wachak wach mar ng'anyo gomo ni eri, jotendwa mag counties otamore luongowa mondo wabed piny wawuo kaka wanyalo tieko gigo machandowa. Adwaro ni ka wadhi e yiero ma higa manyien oketnwa referendum mondo duok thieth malo, nikech ma osetamo governors. To ka mano bende tek, to ginyalo kelo yo ma jo tich sirikal te mantiere counties go iduoko gi, imiyo gi kata gibedo under gimoro achiel ma neno maslahi gi, chulo gi salary, nikech mar governors gi to koro tamowa. Judith Omondi, Ramogi TV. Nyakora mogi joma nosigana mogelo kanyo kod Judith Omondi, kendo kanya madane mondo mi bende wachak pek mano mar ng'anyo, mano mar nurses ma bende pod wayudo kae kuonde mopogore opogore. Kapok aduogo e studio kar kae, mondo mi akaw pal ka kuom Dr. Patrick Osewe. Isebedo e county, iserango dongruoge mago mag uchumi mopogore opogore. Kinde mang'anyo nyaka tim eko ka sirkal owinji ketwa kama chal nade kaka uchumi madongo gi lek mapod wantiere godo kaka piny. Ne wachop kocha yo machal nade ka jal ma thiedho oganda, mano ma nas obed daktari, ng'anyo pod okwako e sectors mag thieth. Ywak nitie ne counties ok ti e weche mag thieth. Daktari. Ana daktari and no puonjwa maber ni emergency services ok inya bedo gi ng'anyo,
nikech wach koponi in education wach school unyalo ng'anyo kato lose jumbe ariyo tunyalo duogo e curriculum catch up. Barabara unyalo ng'anyo kaeto ichung' matin kato chako duogo loso. To thieth kae mane maji kata joma timo fire services ok unyal ng'anyo nikech koponi uchung' to kako wachno vaccination ok timre, mine mane koro dwa nyuol gi complication, nyathi tho, mine tho, omiyo pinje modongore kabisa ok oyie ne joma ni timo emergency services mondo ng'any nikech ji tho, and mano bedo gi very negative impact e population. Omiyo kaka joma nie afya kae onego wapar ahinya mondo wang'i kaka other means minyalo negotiate between jo sirikal, between union, mondo issues obed resolved ma ok en through ng'anyo nikech mano ero at the end of the day jowa ema hinyore, jo oganda wa ema tho and onge progress. And samoro ka koro idhi gi jatelo ni paro ni ng'anyo ni ema biro sort out problems magi. To ka koro ino ka koro kendo governors mang'eny gi jotelo mang'eny kata national level gitamore mondo kik gitim gine mondo ni koro gidwa wuoyo okine ka population ema lose e wachno. Omiyo wabed gi strategies mopogore mar solving our problems instead of ng'anyo no erokamano. Erokamano ahinya. Weche mag ng'anyo kendo kaka inyalo tieki Dina Gay antiere kar kae gin counties duto. Paro miwinjo kanyo mochiw kod achiel kuom jotelo mago mag jochiw thieth mano Austin awacho kanyo ni kata ka referendum ber to kele kata yiero mabiro jogo go ombulu ne gigi duto chenro mag thieth ogol e counties oduok mok en hango mar chenro ma kama bende chwal kata paro ma kama mar mondo mi ogol. An gima nyalo wacho ma bende wasebedo ka wacho kae ni thieth en gima very important ne oganda kendo thieth en gima onego okete okang' ma mbele e sirikal. Omiyo gima nyalo wacho ni ayie kode ni jogo matiyo e hospital kata manie sector mar health kaka nurses onego bed ni bedo gi compassion. To ka gibedo gi compassion to sirikal bende onego ng'i kaka konyo jogi. Nikech gigi ok gin gigo mopoyogi, gin gigo ma ywak osebedo ndalo mathoth. To jogo momi tich mondo rit sector ni nyaka burn the midnight oil. Minister Duale, PS Oluga, jok manie ministry ni Amoth and the rest nyaka ging'e ni nurses ngima gi ratich gi ng'iyo nang'o nikech gimbe gin mana ji kendo gimbe gin gi ratiro to ratich gi no ka onge to kata tiyo bedo matek nikech dang' ititi denyo dang' ititin gi nyithindi ma onego bed ni bende irito to koro nikech onge pesa to gi sandore ok inyal tiyo ka en gi conscience ma free. Omiyo wach thieth ni to nego gi burn the midnight oil literally mondo gi solve mondo kik wane ka nurses di e ng'anyo. To adwa kendo wacho ni ka tich otamo governors to kare wach thieth ni ochak odoge sirikal maduong' nikech ok wanyal bedo ni sakasa nurses ng'anyo to jopinye ma hinyore. Apopo wacho ni en jachiw thieth ma bende ok omi arita makare e weche mag chudo kata winjo dwaro mare owuon e pinje molony kendo kalure kod mago bende ma iseneno e wuodhi kaachiel kod ka tiji bende kaka jaod bura udonjo e yo machal nade mar jiwo weche mag thieth? Erokamano Cleo, apani nurses or medical field is a very highly skilled field. Manyaka what treat professionals what field with a lot of care and a lot of professionalism. To mistake mane government otimo jo mane loso katiba. They devolve health in totality. But the idea was to devolve health mane be run by former local authorities. Mano dispensary kende
or level 3, level 4, level 5. No could be devolved. Because a county kai, there's a lot of political interference and management by health. King yo kawune gazette wasomoge. Mombasa ose fire their nurses get replace all nurses. And that's not how to manage because kikelo moko the same problem, this problem still recur. Koro nyaka oge find ka manage health professionally in the counties. Mokuongo, counties must do research. Kibe ni daktari most of medicine for 6 years, pod to the malaria, pod pimo HIV. Gimonjo pim gi ja HTC council ama mantiere village wenkacha and anyamrerwa itimo daktari most of 6 years. Koro health devolution of health nen mistake manokone but it also temore. Koro governors must step up per county wise or negotiate with their nurses. When we get back to work on terms, mad negotiated because the labor laws in Kenya or trade unions you negotiate terms, make employment. Get nasni, otieto, nasaka for example, I know and they were daktari mtima OIC certain section sa chelo kinyi. Ogo kona kapa ogo chopo they were town odu ogo ngarosa ajapiko dajali. And one surgeon odu ogo cheko timu surgery naka sawa au chiel poko nindo en ngata di achiel. But the time chop dala sa par all sar achiel kendo ichake dware hospital surgery. Mono doctor to maybe en achiel ndewa en achiel magunga en achiel do achiel kendo mantiere kanye e mantiere kendo Ugis do achiel koro counties own capacity man understand how health works. But I believe that the national government could have done better through the National Health Commission proposed by the doctors and medical practitioners. So give them that page, give all their pride. Give which they get teche. Ni wanaka county governments, my more fail. We need to we made more catch wage bill. My biggest my counties and medical. But any biggest wage bill that could look like my wage bill in the counties. King Katamana Kisumu. The same problem. Kingio Omabe, the same problem. Kede Mombasa, same problem. Kede Turkana, where nurses go every day, the same problem. So Nyakawange ni health ni. Kobe devolved. That county governments take it seriously. Mondokanga to tuo Migori. The problem doesn't come to Omabe because Omabe negotiate or vice versa. Now again the system mar health more devolved no. Oti across the board equally. Because nyaponda lo corona. Dalo corona Nairobi niteka Jado lo Nairobi, nitire Machakos, nitire Kiambu lo Nairobi. Koro counties are dege. Kamoro nige poor health systems. Don't get in that county because kagini poor health system. Koro nya counties up their game. Nyage prove the government wrong. They devolve health and they got it right. Than to prove them wrong, no devolve it or no makosa whereby every time Sariki no kacha and they mine the new wall Mombasa kacha and they get you work unge daktari unge essentials hospital. So apani manaka wachono nyakaome healthcare practitioners the right channel how to work professionally in a medical environment. Apopo ntie kamoro kae mabenda dane mondo mi ilernwa. Bendi ngeni counties mopogore no bedo kod winjruok mano mar bero chenro mag medo dakteche nurses ngas higa mokalo dwe mar adek ma counties mopogore akiaka ise winje weche mag career progression kano choponu e komu mara kaka jod bura ma county assembly ma Homa Bay no pogo choponwa but in Homa Bay at the first it was not the maber sana whereby the governor was consulting the leadership Mari union and they were agreeing on a lot of terms. So there was a national agreement most of UHC workers there was a national agreement on how to have them promoted. The National Union of Nurses Austin ngeni wasoma kwa Maranda who is the secretary is part of that national union and then we go but and member of the national union nurses where they negotiate for all nurses from Turkana to Donyang to I don't know it's called Busia somewhere they negotiate for all the nurses together and agree on that national bargain. Called the Council of Governors Kabedo in the county moro nige few medical facilities
koro feel ni my nurses are 20 tomorrow ni nurses 100 Morning nurses kaka Nairobi ni nurses 1,000 koro kido promote nurses 1,000 will eat into one county's wage bill more than another county because county morning goes to Tende for example Lamu has got 2 sub counties and a population of 136,000 gain gibo ye promote nurses because nurses moko mayor but Kiambu ni nurses 1,000 koro ki promote nurses 1,000 ja Kiambu bro ngacho ni anto kanyali yawa and it is something magi get nationally so it stalls at the council of governors because of interest of each county in terms of promoting of the workers and in terms of it on their wage bill. Mheshimiwa, gini en gimoro manokal gi the Public Service Commission. Ma bende biro nyake county maru. It has to come to the county. Toko chope county maru, sano sekalo higa achiel nikech ginokal higa mokalo dwe mar adek to gini kosechopo nyake county. Be utimo gimoro amora mondo push ni gini bedo implemented nikech rem mar kete mondo bedo implemented neno ka ng'anyo medre owuok Homa Bay kowuok Siaya odhi Kisumu counties wato Uganda wa miwacho ni nigi burden mathoth ahinya e weche mag thieth. Is up to the council of governors because could be a budgeting assembly. Don't have a budget 2026-2027 to ikelo wage bill ma 2025-6 or 2025-2029 a collective bargaining agreement. Could kele budget this year. A governor will not or could be implemented given a budget in terms of wage bill. To Manaka Koni, interest mark counties are different. That's why the unions must find a way of working with their local government, which is the governor mark county no. Which they go individual. Kikelo at national level. At national nationally. They don't implement Homa Bay. To Homa Bay ang nasa smia uchiel or nasa fachiel. Makabe the wage bill again they will give bill mar $1 billion plus. To Lamu will have a bill of $1 million because there's only 2 sub counties and maybe 7 hospitals in that county. Kinyo Lamu Isiolo is the same. Isiolo they get 2 sub counties and maybe 16 hospitals. Kede other counties they have very few. To Kibiro counties are urbanized. Nakuru, Kiambu, Kisumu, Homa Bay, Kakamega, Kisii. It can't work. Because increase salary mar staff and all the other benefits. It eats the wage bill across the year. My budget no. Even a county assembly cannot approve because they eat into development budget. Mar county no. So they must come down and agree that now we have to look at this thing regionally or locally. Because nationally, it will stall at, even if you look at Kakanegi Nyoro, they blame the Council of Governors. The Council of Governors must stall this thing. But the political around it, we understand. We can't work the same in Lamu and the same in Kiambu. There are places whereby some diseases are very rare. Like if you go to most of these areas like Masai Land, they rarely get sick. So in the hospitals, there's very few activities. But a place like Nairobi, Pumwani, a nurse will work 24 hours, 7 days in a week. Because you will learn per second in Pumwani here. Kede, Mbagathi, Mama Lucy, Mawa County hospitals. Getting busy. So the nurses there require more extraneous allowance than NASMA, maybe in Kajiado County. So there is that differences. So counties must work within their local, regional, county level with the regional governments. Akela ne Dr. Patrick Osewe bende tu akarkae. Kamwara ange nikech kae wan gi oganda mathoth mabende ni kod geno to geno ni choponegi kama gintiere ni nitiere accountability kod gigi mabende wacho ni nitiere rem kata fuok magi weche go mag omenda government mao county government kata sirkande mag county kachel kodaka National Treasury osiko mana kabayo mana wach na kiane ng'ama onego ting'ango ng'a onego chopeo machal nade weche mag winjruok kata mag CBA kama nurses gi bende bedo kae kayuak elony mare weche mag dongruok kono mago mag omenda en ang'o mapano ni seneno ni en fuok moro mantie kama onego bedni dino manyalo kelo resruok musiko kata mochwere counties wa kaka tayo chenro mag thieth an kaka nene awinjo ka apopo wacho ni kata comment mano biro ni counties ema ok nyal manage health ni national nyalo adwa mondo clarify ni goma wadhi mbele sani ni otingo nyaka level 6 and level 6 gino spend auchiel ma bedo run by national government koro miyo ma ena problem ma chronic
ma affect both national nurses, nurses michulo gi national government to gi be michulo gi county government. Aparo ni onego wabed realistic. Ni oknyap mi ji duto promotion and anasemi ji mang'eny promotion organization mang'eny ma sitiyo imiyo gi based on merit. Oknya kawo ni ka in gi 1000 staff to jo 1000 staff imiyo promotion te. Ntie promotion, ntie proportion ma overperform matimo maber mimiyo promotion this year. Then next year ichak imiyo another group. The following year imiyo another group. Kimiyo gi ji kamano te to mano there's no way ma any system nyalo afford ne chulo ji mang'eny pesa kamano. Lakini dwarore winjruok nikech finance banigi pesa, the commission SRC mang'iyo wage bill across sectors nikech okunya wacho ni health kende monego be promoted nikech kutimo kamano education bro wacho to wanto wano pane okwan important to jo agriculture bro wacho to wanto omiyo en gima nyaka ng'i across government nikech inyalo timo gimoro one sector tikelo crisis e sectors modong ni gimbe koro giketo tools down ni kaka jafya momiyo kendo momiyo allowances wero gi about us. Of course ntie peculiarity kaka mheshimiwa osewacho ni jomoko tiyo long hours mago to be recognized mondo gibed reimbursed gibed omigi incentive for hours magitiyo go eko to mano en gima nyaka ng'iye very very critically mondo kiko create crisis nikech wage bill en gima very serious nikech wadwa mondo county odongre, wadwa mondo employment obed created. To ka koro pesa te mabire county ichulo mana msara kende to koro onge pesa ming'iewo go yath, onge pesa migero go hospitali manyien, onge pesa ming'iewo go equipment, onge pesa ming'iewo go reagent. Koro mano in gi healthcare machal nade? Healthcare ma ji ichulo pesa omigi promotion to gibeta beta. Nyaka wang'i seriously kaka wanyalo solve this problem and ayie kodi ni finance nyaka bede table ni health at the national level nyaka bede table ni to gi counties nyaka bede table mondo ane kaka resolve this thing once and for all nikech every year one gi strike ni an gini jowa tho to walenga onego wang'i solve this problem kiko chako timre pinywane nikech pinje madongore ok nyal bedo gi problem ilani. Daktari, nitiere kama dani mondo mi iler ne Nyakwa Ramogi Jwang kadipo ni resruok mochwere ni ne chop kare. Twak mawalose sani en mano mara kaka inyalo kete e rapim kata e ratil weche mag omenda michulo. Mana kaka Mheshimiwa Popo Lentana olere studio kar kae, wach mar wage bill kata Kenya mangima kiwere gi weche mag county en gima osekelo wich bar kendo sechopo level makata IMF bende koro lose ni wage bill mar Kenya ni to chal nade mondo mi gigi duto chop kare. Sirkal nigi thuolo mag timo gik mopogore opogore. Achiel kuom gima nyalo bedo ka ni sirkal nyalo rango mondo mi ochop kare gik ma nurses dwaro. Ka irango kacha mokwongo ni omedo osuru koso ng'adi kuonde mamoko moseyudo allocations maoko. Koso sirkal omed kawo gowi machielo mondo mi omitgi. To e samwa lose ni en ang'o mineno ka gima nyalre e siasa ma wago sani, yiero ma wachomo, lwasi ma wantiere godo. Ang'o minyalo tim mondo mi mokwongo jo UHC mago UHC workers ka jochiw thieth mane nitiere chenro mar UHC obed absorbed. Ten cost mane maponono migawo mar omenda nyalo inka kadipo ni jogo obedo absorbed permanently kata oketgi orak mono mongirore. Koro jo UHC nurses onego staff onego bed absorbed nikech ne gi expand human resources jomatiyo e sector mar health and the health kae antie out maber ni President Ruto no introduce SHA ni en gi challenges kaka any new program ng'eni kichako new program. India no chako new program ne gi problems at the beginning, sani koro en a flawless program. South Africa no chako new program ne gi chandore matin, sani en a program maber kabisa. President Obama be US no chako Obamacare no chendo kabisa for almost 3 years, sani koro odhi maber. Pod one stage no mar chandruok no, lakini gima SHA optime health sector kai any or increase budget mabire health by 10 times. Chon NHIF ne collect about 80 billion shillings. Sani SHA king'iyo pesa mabiro te en almost 800 billion mabiro two counties
ma reimbursement ma SHA. Omiyo nego wangi kaka counties nyalo organize maber mondo SHA ni obed claim nikech samoro ntiere ga challenges ma SHA wacho ni pok hospitals or submit pesa biro directly to hospitals to hand health facilities. Health facilities moko gionge record maber or gi submit on time or gi submit comprehensive whatever. Koro miyo pesa no ok bi then pesa ma is owed to them ma pesa margi makagi organize maybe just get capacity or to maybe training is a problem here. Poko identify training, what train jogo, ginge kaka gigir claim SHA, mondo pesa no big pesa no kubiro, emichulo go staff. En pesa maber, kene pesa mangeny, manyalo miyo healthcare obed maber malich. Koro miyo kaka nene, any healthcare workers, podo waonge go moromo, pesa bile health sector ka mangeny, SHA or introduce a lot of changes here ka, mondo koro obed managed properly, make a lot of guidance and capacity building from the national, from the counties, mondo facilities obed ready to receive the money, mondo giti kode maber, ma kantiere needs magidwaro, to kind staff ge hire nurses, kind equipment ge buy equipment, kind renovation of facilities get a moment. Omiyo en mana reorganization of gimadi sector sani, wanyalo medore maber kendo wanyalo dongore moloyo kama wantiere sani. Erokamano ahinya Dr. Patrick Osiayo. Aduogo studio kar kae Dina Agai. Jalonyo weche mag siasa gi kendo ko anono gi. Odiochieng' mane jatend piny Kenya loso e wach mar Beyond Vision 2030. Kano twak mae kama ne ng'anyo ni bende ochopo ya kire kike mare. Kendo kama ne ntiere gin gik moko ariyo mane timore piny Kenya. Jomoko manyo chudo makare, jomoko dwaro lwasi makare mar tich. To jatend piny Kenya chiwo lek ma ntiere godo ne piny Kenya. Gigi duto deponi nitiere kama political attention imiyo frontline ahinya moloyo kakirito pek mar ngima mar dhano kopogore gi lakteche manomi dwarogi mathoth ahinya. Samoro ng'ato kong'eyo ber mano mar bedo nas ni to en mane. Lakteche kodhi ng'anyo dewa winjo to sani dakteche go bende ok nya tiyo ka onge nurses gi machiegni kodgi mane chira ne kama ntiere sani. En wach ma josiasa bende nyalo donje malosi ko josiasa beda oko margi kech gindo gin magiloso chike. Nurses to very important. In fact, our chogani, a hospital can run with nurses kata ka doctors samoro onge nikech gine magi bedo gi jotuo mang'eny kendo nitie chandruok mang'eny ma jotuo nigo ma nurses ema are on call maneno kaka ginyalo konyo jotuo. To adwa ni mondo awach ni e sirikal gik moko nyalo timore concurrently. En mana ni kaka iwacho ni bende sirikal okawo pek mar weche thieth. Mano e gima onego wane. To okane ni nitie richo moro ka ne watch Vision 2060 be iwacho ka nurses be odhi endara. Nikech nitie lek moko, ang'eyo ni nitie lek mar Vision 2030. To kendo ang'eyo ni Vision 2030 no be nitie weche manowachore kaluwore gi thieth kendo kaluwore gi rito ratiro mar dakteche gi nurses gi jotuo. To mano ok mon president bedo gi lek moro nikech gigi gin gik ma ok room, yani you carry forward. Kamuchope to you carry forward. Ubedo gi lek manyien to kendo nikech nitie gigo mang'eny matimore. Since Kibaki chakuoe wach Vision 2030 nyaka sani nitie gik mang'eny mosetimore. Wasebedo gi COVID, wasebedo gi gine lwenje gine world. Omiyo mago gik ma gi change the terrain in terms of geopolitics and all that. Nitie kaka gik matimore e piny duto te affect wa locally. Omiyo emomiyo iketo technocrats kaka Anyang' Nyong'o gini mondo koro
o lake kendo from where we were, where we have been and where we want to go. Anokane ka nitie richo moro kendo okapar ni jogo mawacho ni gigo right now are not important. They are very important. Plus, of course, each regime, each establishment nigi what they want to do. They have their plans. Noka winjo ka jigoko koka Kibaki nogolo Vision 2030. Omiyo I feel ni jotelo madwa wacho ni it is unimportant at this particular moment are just trying to play around with the people. I think it's a good thing. Onge kaka sirikal nyalo bedo maonge plan nyaka bedi. Ero kama na yanya kendo idonjo mana kama mano nego beni wachake sana wadaranga ne lake jatan piny Kenya mano lake Ruto ne Kenya en geno mane mantiere karkae ni one Kenya majatan piny Kenya rango lake mantiere godo to gana moko bendo sibiro gi paro mopogore wach niero wan kodwa lake wadano mana tema popolenta nantiere iri ma en vision mano ma 2030 mabende wangeno dongi thuolo mar higni 4 kae to bende ochopo kachaka orumo kano chak kete tim mano dwe mar 6 higa mar 2008 nyaka kawuono moko pod dhi nyime lake machielo pod ntiere twak mar jatend piny Kenya ni kawo yo machala nikech gimolose ka en keto Kenya mondo opieme gi pinje moko mabende osebedo kae kadongre kada pinje madongo. Kumano lewa pane gibenya kwa ye ni Vision 2030 manaki bayo kare 28 odong 4 years to achieve much medium economy industrialized with proper infrastructure to achieve much since 28 koro jatend pinge masani Ruto wachani okay tomorrow kendo 2060 mondo kapok bacho rumo wachak plan for the next 30 years okada shira mora kanyoe manaka Kibaki noketo mare 28 ma 2030 to 2060 bebo machopo Ruto kubiro president ya 2060 so 2032 ngama chero boka from 2032 to 2037 na 2060 kuro ngama picho 2060 no bebo man local vision mara ma 2090 or 20 or 100 joma tie bro mbele kuro to wansani ye kome wajana no so 2060 waketu mikakati ana some planning ama planner by profession planning plan chon ko wacho ni ndo keti okane shile ntie Kibaki shile mantie Kenya kae eni joma kudwani Ruto president magi gibo moro mumulo len but Kenya needs to transform malich because of Kenya Ruto ni sanie the topic mantiere everywhere and sha kidhi hospital in gisha choni pedi bill be choni ngene NHIF adieri choni ki pedi adieri club beringe NHIF ni kiaga nobody in the village knew about NHIF but sanie kila ngato ngene sha achulsha uthiedh mama achulsha ne baba achulsha ne mama mondo uthiedh mondo badal mar hospital bill chandi owuok from individuals to the insurance mar government marsha so mago jo ka neno kech Ruto en ja dot moro jo dot moro kodona bed president to mane maka oganda luoko biye ni vision mane moketo ni ngato bo wacho ni ok nya tem nikech kata Kibaki jo dot gedwa ni mondo ni mano Kibaki tane ber to mar wugot ni rach mabe bera ujobed piny on 12th Wednesday or discuss the agenda ma 2060 gimgikibedo no team wagero ndara san madhe Mau Summit wale na rodhi nyaka Kisii nyaka Migori wale na rodhi nyaka Kisumu nyaka Busia wale na rodhi Mombasa wale na rodhi Mwingi wale na rodhi Turkana to back give us discuss from Wednesday what are how we can improve our urban centers urban centers be approved with planning koke plan ni do mondo ji ochop 2050 72% of Africa's population 2050 will be in urban centers will be urbanized. All those small towns when you're going to go Kisumu, Ahero, Katito, give a bit of big cities in the next 30 years to come. Koko plan negesani to edeka jidida Ahero or G 1 million in 2050 G 1 million in 5 million in Kisumu, 5 million in Homa Bay. Give the kanye in urban centers. Nyako plan ege angowa sani. Emo me ana rako patch care mar planning. Joma pengo oyenegi indano wachonia ochodo tich joma weyo debe tupu mo chana ngochande joma weyo debe tupu ochodo mana tich
Nini yugi wasiwasi. Wana wasiwasi. En mwana kazi tu emwadhi gombele. Ero kama napoponita nanga biri muraidu wachimari mugi. Kiana mono miadhir Dr. Patrick Osewe. Daktari, muko kata kaka CVC muka kacho kacha ni Singapore Dream. Kalora kwa truck mano bedo godo kide mukalo. Kodi en gino ma itingo e chunyi kene ni gino ma iwuotho godo kamoro amora ma intiere. Ni winjo truck mano ma jatend piny Kenya. Gigino mabendo sibedo kacho ka utiyo mag rango ni adiere Uganda mag jo Kenya ochopo kare. Ndi gik mathoth ahinya ma piny Kenya osebedo go. Mano kirango mokuongo chenro mabeno yao ka mano mar National Infrastructure Fund mabende oseketo kacho machoni ma en agulu mar dongruok mar piny kendo mwandu mag piny libedo kar kaka itiyo godo e chenro gi duto en lek ma intiere godo to i lek ni nitie jok mabodhigo nitie jok mabodong' chien ibet kanya historia daktari. Lek en gima ber mane Kibaki ochako lek 2008 nane team mane loso wechego kendo sani tindi timo evaluation mar lek ma 2030 no gik mang'eny osetimore e lek no mom nogolowa kwae low income country piny machandore kabisa to middle income country koro sani lek ma Ker Ruto nigo en ma lek madogolowa from middle income country to high income country pinje molony manigi pesa ma thieth nitie education ber ji nigi tich mane lek ma en go for the next 30 years koro wa expand gima nochakore vision 2030 mondo koro expand to vision 2060 kendo koro ket gik mang'eny nikech koro sani wameyo moloka mane wantiere 30 years ago omiyo gini joma pinge gin jomoko ng'e gima giwacho nikech chal ka gima ka in gi nyathi and one parents ka in gi nyathi machako class 1 in gi vision ni nyathino ino chieng' moro osomo cho university obet kata engineer kata doctor kata scientist kata na politician mondo chop kuno ero tam katam ipenjo nyathino to itimo nang'o higa ka higa itimo higa ni nade nyaka ibed gi plan ne nyathini noero kaka idwa mondo chieng' moro okonyre ok inyal bedo abeda ni nyathi asenyuoli koro sani focus mana mi chiemo kende to gi teri e school kende aruwa tieko kodi mano ng'ama okia gimowacho nyaka wabed ga very clear lek mondo wang'e kaka obro dhi and kaka obro chopo kanyo kendo ka wan pimo progress ni higni 5 osekalo wasetimo ang'o e lekwa cha higa machielo higni 10 osekalo wasetimo ang'o e lekwa no to en gima ka en national conversation kaka Ker wacho no en national conversation moriwo wa duto omiyo kata sirkal lokre ni koro Ker Ruto osetimo 2 terms ma kendo koro wuok kendo machielo gini ne olose gi jopiny pogi the same irrespect to kata ka president machielo chak bi pogi ma the same jopiny gima ne giwacho ni mae e gima wadwaro omiyo joma pingo go gin gipingo wach siasa to giping gipingi ang'eyo ni ka gidwa bedo jotelo onge jatelo madwa mondo piny kik odongi ok apar ti jatelo ilano maka nitie jatelo ma ok piny odongi matrok jatelo omiyo nyaka koro wariwre waduto kaka jokenya mondo wakaw wabed ga plan e gima wadwaro chakre sani nyaka 30 years ok en mana one generation to koro ng'iyo kaka pinje Singapore nochako kane gidhier kabisa nikech Singapore gi Malaysia noriwore kanyakla ne gin one country to 1965 Malaysia no expel ne giriembo Singapore magi wacho ni un gweche mang'eny un wainde un Chinese un Malay ukelo koko mang'eny ok odwaru ma prime minister ma Singapore no ywak marach e TV mowacho ni oriembwa wambe kare koro wabiro neno kaka wa organize wabiro bedo gi plandwa wadwa mondo wabed joma rich molo joma riembo gi sani Singapore ingo Malaysia mabor Malaysia sani en upper income country ma GDP margi en half mar Singapore omiyo lek en gima ber gima nyaka support and joma pingo lek nie mago joma go siasa ok apani ging'eyo gima giwacho Daktari erokamano ahinya kuom paro mabende ichwalo kar kada mi thuolo mar mondo mi wach mari mogik bonyerere machoka ahinya ka mar mondo mi watiek twak okinyi ma kawuono kae ote mari ne jo Kenya ewi lek ni ma jatend piny Kenya William Ruto ne godo ne Kenya debed mane kwatieko en lek ma ni Kenya obed piny mochanore piny ma nigi pesa piny ma economy ni nyalo create jobs ne jowa piny ma wayudo the best education piny ma watimo wan gi innovation machalo mag M-Pesa gi mang'eny ma koro sani koro wabedo joma ni
onge pesa mo ni ok wanwa dhi World Bank ok wanwa dhi African Development Bank nwa dhi kawo gowi pesa generated taxes machulo nikech jowa tiyo mang'eny ka jowa gi te tiyo te to gichulo taxes te to onge pesa mo jonyalo dwaro. National Infrastructure Fund ma jaduong' Keruto keto no en ma koro bro finance infrastructure wabro kawo loan matin and wage bill mowacho ni bro chako dok chien and then sani Kenya nigi minerals mang'eny malich gold ntiere Oyugis ka Migori Siaya magi pesa ma kwa chanore maber to wealth no terete wakete fund machielo kaka Norway nigi oil mang'eny kabisa gine gisechako peketo pesa gi sovereign wealth fund ma Norway the richest in the world gi $3 trillion to gin ma ji million a day kende gin pesa motiap kendo gidak maber kabisa makata samoro gi population onge nyithindo ing'aso ni in kinyuol to mami chiem nyathi gi dapa ma nyathi ang'o thieth ma nyathi higni 2 onge pesa mo spend kendo mama konyuol higa achiel beda ot tichulo msachi nikech gin maber ne gichano maber. Erokamano ya daktari ma Dr. Patrick Osayo jalonyo weche mag dongruok mag uchumi kod omenda oyo iganya achiel kachiel wach mogik wach mar lek Ruto masengolo sikae dina gitulo ma dakika achiel mowacho ni janyuol maber weyo ne nyithinde gi nyikwaye gimoro to wan bende sani lek ni chal gi mwandu ma janyuol weyo ne nyithinde gi nyikwaye nikech en gima bro konyo oganda ng'eyo kuma gintie kuma gidhiye omiyo ana support gini kendo adwa ni mondo ajiw jopiny ni saa kochopo ni ji dhi bedo poro wach e gimiluongo ni conclave to wadhi gi open minds gi clean hands gi lweto obed maler mondo wawuo gima nie chunyo ma wadwaro ni mondo wane ni bro konyo oganda ndalo mabiro nikech ma yien ma wapidho sani samoro wanokwa bir neno gigi to nyithindwa gi nyikwawa ema bro neno kaito kendo adwa natiek kawacho niya kwe emobed gima waketo e okang' mambele sani wane a very tricky situation nikech waneno kaka jotelo ma wamiyo telo ema dwa miyo wahinyre omiyo wan kaka oganda waduto te nyaka wang'e kaka wabedo e achiel kendo nyaka wang'e kaka wawuoyo kendo nyaka wang'e ni wan gi weche manyalo kelo dongruok kata gi hinyruok. Erokamano enya apopo watieko an daga achiel kende ka erokamano briefly apane kano ka kendo wuoyo last week no focus on GDP and GDP per capita. Kenya GDP man wise now around 131 billion US dollars. We need to produce more and we need to have a population of quality joma kodongo to are productive so that we can have GDP per capita mamalo whereby income out ka out bedo malo koro gino moko ngecha ngegi odi ni odi kanya ng'o produce to ka ji tiyo odi to kila ng'ato ko pesa opogne pesa odhi pesa di manage GDP per capita koro nyaka wang'e mano as a family as a country as a county mondo bed gi high production levels and produce more to up to now akwayo gandawa jo kanya namte support William Ruto for 2 term mane kwa na kende mondo mwabe ngowa do mayo lastly nyako muso nejo kanyidoto teko mama gintiere kenda go musanya ne wuoda mono no dajali ndara ma rodi kadhe sori yuda jali ongeng and the passed away Dickens Maligodho wakonyo hotel tunyuka muko just abruptly is a very promising young man menti county Mambe kenda go musanya nyuola go family Maligodho erokamano apopolentana jo kanyidoto bende nikaka wachiriga no modo wachne governors magwa walo sana ndiko mane jutije manyawawa kendo pesa bende gi kwalo e county to nurses go gomo to ngi gima gitimo to giwacho ni gitiyo to joma itiyo negi wacho ni tho e udi nikech mgomo madhi mbele akwedo wacho no kendo governors te dedala kendo giwe pimo wijo piny Freddy Z odifufufe maini majo kanyidoto apopo lentana adoto wacho ni super MC amora nya to akairo kamana nya kumbedo studio kaworo kendo golo paro maleo ainya jo kanyidoto chopo ka mathoth yamutingo nyaka Frank Jose ma wacho ni mano member 001 oketo kanyidoto chalo UK en adier
abiro ler pamba. abiro Ler pamba. mano nyaka kal kanya doto next week mano kantie Nyanza kanyo ka warango chenro mag ohala gi mwandu kuonde mopogore opogore kaluo wang' wabed kacha are chieng' Jumapil ka ntiere Migori, Kisumu, arangane matimore Homa Bay kod matimore Siaya. An kaka Dr. Patrick Osewero kamano kobedo kodwa Apopo Lentana MC Makanya Dodo Ward erokamano kod Dina Agai janon siasa man godo kawuono okinyi makora nyinga Cleophas Oroch jagisumo kanya kwar mokeo nyaka chango angawe ne chenro mamoko mag Ramogi TV. Twak mar lek mar jatend piny Kenya William Ruto na Kenya ni biro podie mbako romo Sharon Ongao damake yo makende nyaka saa 7 korikete mana kar kauriti masani.